Nyakoronga juang wach makamano biro bedo kwa kelo ni weche manyien mago mag oimore. Kata kamano, weche mag tuke eni team mar Nairobi United odiochieng' makawuono noloyo Shabana FC gonde 3-1 e tugo mar KPL. Shabana noyudo gondgi e dakika mogik mar 91 kokalo picha choma tielo mar 12. Komachielo Kakamega Homeboys noloyo FC Leopards gol 1-0. Anaileta nani kwake Machaka waka bado kwake Michael Opela anaileta yule watapeka dietano lakini Ramo ameipata My Boys. Sasa na nafasi kucheka na nyamu kwa mara nyingine. Mchira